Boma ma Homa Bay dwaro mondo ket omenda ne chenro mar ndiko jopuonj kod mano mar pidho jopuonjre e sikunde ka bende moko dwaro ni mondo ket omenda moromo ne bero apeyni ma pacho ka. Ma irie kaka ne giloso. Mag somo bende sirikal omiyo migawo mar somo pesa moromo ma ginyalo ndiko godo jopuonj gine mar junior secondary education. To kawadok bende mana kar migawo mar somo achiel ni bende sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program ma gisebedo ka gichiwo gandi ne skunde, nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Wach machielo kaka japiny gima dwa bedo kod geno ni to bende e weche mag thieth bende gikete pesa moromo mamiyo kwadhi osiptal to wayudo ka nitiere yath moromo e osiptendewa. Ne en kwayo na ni wajumbe mamekwa manitiere these committees ber ka ng'iyo ni to bo omenda okete road network kilometers ekech ang'iyo budget policy statement giwacho ni gidwa loso nderni malomo 6,800 kilometers madhi bedo tarmacked. Wantie gi so many roads manyalo lead ji towards economical development maloso gimiluongo ni the tax base kama ji nyalo yudo chenro mar timo godo ohala. Be nderni go be inyalo losgi. Pesa momiwa e counties okaneno koromo. Iyudo ni Migori nigi population mapiny kendo wayombo gi pile budget. To migi budget wang'ni molo Homa Bay County. To jowa bende kosemi pesa gi make sure ni gitiyonwa gi pesa maber nikech wan kaka Homa Bay financial years ariyo gi